Kopogore gi mano, en moko kuom johala kod rowere ma Siaya koro wuok oko mar kwedo paro mar daro mbalariany ma JOOUST bade ma Siaya, ka giwacho ni en gino mabiro thiro ohala ponono ni jopuonjre mane mbalariany no dar. Johala go wacho ni bedo mar bad mbalariany no kanyo osekonyo e ting'o malo chumi mar kaunti no, ahinya to e kinde ma jopuonjre nitiere skul. Kuom mano ne gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo tudre gi tend mbalariany no maneno kaka inyalo med courses mag tiegruok kanyo. University nyalo konyowa moloyo county headquarters nikech gie sani nitie joma idwa riemb tije matiyo ka. Nitie kama waneno gi nitie otende. Nitie joma ne invest mokelo ginenegi e lak ndara kuonde gieki. Kibanda gi japiny ma kawaida maonge kama dhi yude tich. Nikech iwacho ni gima duong' mogik minyalo loso ne japiny en kama onyalo yude yuto. Nikech sama oyudo yuto no eka ochulo osuru. Ok inyal kawo land maduong' marom kamani ni kawo ni dhi kete county headquarters. So in a month, kirango kata mana rent kende ma nyithindo go chulo rent. Ka wacho ni nyathi ma chulo pesa matin mogik chulo siling 2,500. In a month mano siling 4,500,000. Pesa ni dwa yude kanye kiketo county headquarters iketo kae to sani to bang' mana kikalo ka matin to governor's office ni kacha. To kara udwaro ni kara business community to oyud nango. Matie iye kendiko manyocho ndik dhi lalo tijegi. Mano koro gidhi dok e miethgi gidhi koso gima ginyalo chamo as daily needs. Mar ariyo, wan kaka johelni kendo bende wadhi lalo income. Nyithindo man kendgi nyocha biro ginyiewowa, wayudo kaka wayudo mapato yetu mapile pile. Sama osegol gi bodargi, penjo na en ni twabro konyre na